Kopogore gi chiro manyasani ma oger Masimba e kaunti mano ma Kisii, wayudo kanyo ni jambetre e riwruok mano mar aluora UNEP, Laktar Aida Odinga owuok oko kendo opogore kod wechego mago mag siasa. Aida omedo ni ok en jasiasa, to kata kamano moko kuom ogandago mago mabende nitiere familia ne e gin josiasa. Weche maket koda magi, Aida nowacho e kindego mabende ne entiere boma ma Mombasa kocha manorado kod wakeinaingo mago mabende nitiere sekta no mano mar ohala. Well, just as you said that I've been silent for some time. Of course, when I lost my husband, Honorable Odinga, I was still in the state of mourning, and that was very important to me, and therefore I was not able to come out and participate in political arrangements that you're talking about. Personally, I'm not a politician, and I hope you know that. My husband was, my daughter is, my brother-in-law is, people around me are, but I'm an industrialist. I'm not a politician. So I don't want to comment on issues that are neither.